tiwinjo kaka jopiny owuoyo wach mar kanani ochako wuok kendo to noti godo wach kanani kaka yor ngero moro. Aparo ni nitiere japiny manoloso kawacho ni ok wasebedo ni wan mabor ahinya gi Kanan, to chal ka gima wasebedo e iye to ok fwenyewa e iye. Adwa go tik mano matin kendo ka jaso ni ing'eni kata mathuolo mokalo mondo mi wabed kata gi chike masani tayowagi. Thothgi yudo ka oganda luo gi osebedo ka ni opara manyime mar dhirogi mondo mi gibedi, manyiso ni ne wachako bedo gi teko mar yiero ne piny kuma piny owinjore bed ni chomo chon mokalo. Kech kata king'iyo kata mana katiba mantiere godo manyien ni, jondiko manobedo piny mondike Bomas of Kenya, rieko manoket kanyo gin rieko mag joluo. To kendo chenro mag puodho kenge ma owinjore bed ni chik luwo mondo mi kadhe, thothgi yudo ka gin gik ma joluo ema goye mbaka e od bura kacha. To giko ne wabedo kod chike makano osebedo ka tayo Kenya. Mak mana ni thoth chike gi wakadhogi to gisebedo ka gikonyo oganda mamoko moloyo ka gikonyo oganda luo. Koro aparo ni wantie kama ber ni Kenya osebedo ni wan kod paro maliw gi duol motegno kendo miwinjo kopogore kod Kenya ka kende to kata mana e Afrika ma ugwe mangima. Koro aparo ni wasebedo ni wantiere kod ondamo mokwongo maber. To gima nochako timore gi sani, thuolo motelo ne nindo mar Raila, kaka mana oganda mamoko bende winjore kodwa ni noweyo ji kamoro machal ka gima noweyo ji kama berie mopimore mopogore kod kinde mokalo. Mokwongo king'iyo kata mana od bura gi sani, kama ipoge mwandu, kama ilose budget, kama komiti mopogore nitie, jotelo mag oganda luo nitiere e od bura kanyo. Kendo nowegi gi ting' achiel mondo gilos chike, mondo gipog mwandu, mondo mwandu obi ka luo. Nyiso ni tayari oganda luo nitiere kamoro. King'iyo sani komiti mar budget wantiere kod jatelo Samatandi motelo ne komiti mar budget. Ei budget samilose ting'iyo ni budget sekta mar somo yudo ga omenda mathoth mokalo. King'iyo komiti mar somo wantiere kod jood bura ma joluo. Wan kod Dr. Ivo Bara kacha, wantiere kod jood bura ma Kibra kacha. Koro ing'iyo ni duondo joluo kokalo kuom jotelo moseyier nitiere kendo owinjore bed ni winjo. Samoro ji nyalo loko penjo to bende bedo gi kanyo osekonyo piny luo nade? Mane pinjo ma koro owinjore bed ni koro sani wapenjore. Mana pinjo Fred wacho niya, ok wabing'iyo gini mana e siasa migoyo malo kacha kende. To siasa migoyo kata mana e kor gweng' kama inyalo penjo jaod bura ni to in chik mane misetere od bura kacha mokadho manyalo biro konyo jaluo achiel kachiel kata nyalo biro konyo jaluo e yo machielo. Nikech kowacho duond mar oganda luo to kwaweyo ni koro wawe duond bura tenge, moko wacho ni ma UDA, moko wacho ni ma ODM, moko wacho ni ma Wiper kata nang'o. Nikech David Ochieng jaod bura ma Ugenya kodhi od bura kacha to dhi okadho chik mabro miyo ndara mawuok kama kama nyaka makama igo lam. To mano en faida maduong' no oganda morito, to mano oganda morito no oganda luo. Ka wang' jaod bura ma Kabondowa Ivo Bara odhi okadho paro mar chik kacha mokadho chik mobedo manyalo biro konyo oganda luo yudo dongruok moro machiel kachiel e weche mag somo. Sani wang'e ni klese moko nitie maricho, junior secondary moko nitie makata mana kuonde ma nyithindo nyalo bedie onge. To kuche milose chik. Koro aparo ni Raila owuon akuru marachal manokwongo kelo mokwongo en yawo thuolo mar neno ni jood bura mathoth nodonje od bura. Erokamano. To koro jogi nitiere kod ting' mar neno ni agenda ma koro sani wagoye mbaka ni gichwale nyime mok wang'iyo ni to en ng'a madhi telo mokwongo mbele kucho. Erokamano. Tayari gin e iye. Erokamano ahinya. Ken Muga, Senior J Bonyo kod Fredo Gweno gi jopiny jo-Kisumo waduogo mana bang' kinde manok kende nyakwaram ga jwang' par ni ma en twak ma kaka wanene okinyi ma kawuono biro ne achiel kachiel.